Erokamano jawinjo mara kaka watime pile chino ni endi en mar kao kata bende injili kalo kanye abiro ka ni chieng' wuok tich kod tich abich juma ka juma makelo ni chenro en Ana Juang Junior kod Nyasaye ka endi wuoda sembo kata brother Okech. Nyasaye kapok wachako ng'wech marwa ka endi to ketwa e lwet Nyasaye. Awe walam. Duong' mondo dogni mochweyo nikech ichweri jatalo. Wagoni kamano kama jowinjo winje. Kamano nikech isemiye itmar winjo jatenda. Omiyo nyingi mondo nomuo duong' mosiko manyaka chieng' e remb Yesu Kristo. Kaka watime pile jawinjo mara gino ni bende lamono endi osegwedho chunyi maber mokalo. Adok mana e Nyasaye mondo ng'isa ni tena ang'o moiko no odiochieng' endi ma kawuono ni. Erokamano. Kawuono ne wadwa ni wawuo matin kuom ngima manie ringruok mamiyo ringruok ngima ma en roho. Nikech dhano yie ok en ang'owa, ok en ringruok. Dhano yie ok en ringruok. Ok en ringruok. Ringruok en ranyisi mar dhano mahie. Ringruok en mana ranyisi mar dhano mahie. Nyiso ni dhano mahie nitiere. Dhano mahie en ng'a? Mineno mawuoyo no. Mane dhano mahie. Dhano mahie ne makoweyo ringruogno kikoni ringruok otho. Lakini ka entiere tikona ng'owa e ngima. Onyiso ni emomiyo ng'ama nindo ok nyal loso. Mano. Ma loso kendo bende iwinjo ni mane dhano mahie. Gi duond keche kinde mokalo narango buk moro kata narango wach moro mafwenyo ni kare kinde ma Nyasaye ne chweyo dhano nochweya bang'e okete piny bang'e to okawo much ngima oyweyo kuome. Koro ng'iso ni mawuoyo ni endi en much ngima mowuok kuom Nyasaye owuon. Mane momiyo iwinjo ka joluo jotiyo gi wach moro ni ng'ane ne mowewa. Ng'ane ne mowewa. Kama owewa. Ang'o miwewu? Nyiso ni ng'ano hie ano otimo nade? Odhi. To weyo ringruok kanyo. Koro ringruok ema owe. Joluo nong'eyo wach ni. Ni ng'ane owewa. Sani kata koro Ajuang Junior mowewa. Nyiso ni ng'ano odhi to weyo ringruok mare. Oweyo ringruok kanyo. Koro ringruok en mana ranyisi mar ng'ano. Lakini ng'ano hie to koro timore nade? Onge. Mane momiyo nikech ringruok ne lowo, koro ringruok kichuk kuonyone kamoro midwoke e lowo mondo odhi ochak olokre lowo. Nikech kar chakruok nochweya kowuok kuom lowo. Nochwe ringruok kowuok kuom lowo. Kasto okaw ng'ato oketi e iye. Okaw ngima oketi e iye ma en dhano yie. Mamiyo ringruok koro teko. Mamiyo ringruok teko. Mano. Medo lerono, en tich mane maber Nyasaye ne yango ne oganda goeki kata kinde manochwege tielo mokwongo. Iwacho ni wuoda sembo koro dhi e ringruok chande, Ajuang Junior dhi e ringruok. Nitiere tich mane Nyasaye chiwo ne ng'ato ka ng'ato. Nyasaye ne dwaro ni mondo dhano kaluwore kod chwech mokwongo. Nyasaye ne dwaro ni mondo dhano mondo obedi. Dhano bedie. Nyiso ni roho kod ringruok mondo gibed kamoro achiel. Mane momiyo nochwecho. To ka ng'at marach obiro to ketho chuny dhano. Dhano chako donjo ang'owa e richo. To kodonjo e richo to ochako loso yore mondo mi odwog godo dhano mondo odog timre nade? Odog e wang'e kata odog makare. Nyiso niya, dhano ne en ng'a? Ok ringruok ema nodwaro ni mondo otimre nade? Obed makare. Nidwaro chuny mamiyo ringruogno ngima. Chuny madwaro yo maber. En ema ne dwaro ni mondo otimre nade? Obed makare. Mondo mi sama obedo makare to odogi e kit Nyasaye. Eka Nyasaye nochweyo dhano kwa ng'owa. Kwa kuome owuon. Kata kamoro mana ariyo kanyo. Chakruok ariyo. Iwinjo kanyo ni kapok gichweyo dhano gikone ya eka ne gibedo piny ma mondo gitimre nade? Gichwe dhano. Niwe mondo wachwe dhano e kido machal kodwa. Nyiso nang'owa? Kido machalo kodgi nitiere. Iwinjo? E kido machalo kodwa. Koro isechweyo dhano e kido machalo kodgi to gimiye ngima. Ngima no wuone mane gidhi timore nade? Mane giwuoyo godo. Mondo ngima cha mondo odok
irgi. To nikech nitiere muya ngima marach kata muya marach mane roho marach mane iluongo ni mar Lucifer mano opogore Nyasaye kod kucho. Mano opogore kod Nyasaye nobiro njao moketho chuny dhano no. Ka nosekedo chuny dhano to Nyasaye ne ni kod mipango machielo mar mondo oduoke kare. Mane momiyo sani pod inyuolo ji nyiso ni pod ioro ga ura ringruok inyuolo to kete much ngimano. Ringruok ioro to ukete much ngima mondo mi much ngima mabeyo mondo olos joma moko. Much ngima beyo olos joma moko. Olos joma moko maricho ka mondo ging'e ang'owa kama ne gi aye. Kama ne gi aye wach Nyasaye. Kama ne gi aye cha ne Nyasaye. Kamano. Mana kaka ka wasomo Zekaria 12 wacho Zekaria to owacho niya ni ka Nyasaye noloso dhano mano kosomo lain mogik to niya eka Nyasaye noloso roho mar dhano koa kuome. Oloso roho mar dhano koa kuome. Eko kao roho ni oketo kuom dhano. Nyiso niya ngima man kuoma en Nyasaye owuon. Nikech mano ne tich lwete to bende ne en owuon. To okete ringruogno mokelo ne ringruok gi mang ring mochako chamore timore nade mochako bedo mangima mochako wuoth kamano. Koro gigi duto kane sama ne timore kamano to ne Nyasaye ne ni kod mipango maber mondo mi muya mane oketo ng'en mane nitiere cha kik gibed achiel kod ang'owa kod roho manoseketho cha kamano. Chuny manoseketho cha kik gibed ga achiel. Othegogi mondo mi jok mowuok mawinje tioro bire piny ka gisebire piny to gibedo achiel kod Nyasaye. Koro in owuon nyiso ni ka an awinjo Nyasaye kendo aluoro Nyasaye awuo ng'ama noora kendo ang'eyo maber ni ok an mar piny to koro abiro iri to nyiso ni owadwa ok in mar pinyni, in mar kamachielo, mar polo. Kik wiyi mariwruogni gali kod gige mag piny miweyo. Mane momiyo inong ka galruok osedonjo mang'eny ma ji wigi owil gi tich kata manor gi ndigi bigi manori nyaka jok manose nyisgi mofwenyo bende wigi ochako donjo mondo ochako golo donjo migalo mar piny piny owuondogi. Inong ka migalo mar piny nosewuondo bishobe pastere yani jogana mang'eny pastere ga mogere osedonjo migalo no mag dogi fwenyo niya kara bedo kod mwandu mar piny ber moloyo bedo gik mineno gi wang' kara berie moloyo manyiso mawigi owil gima nonego gitimre nade gitim gin kaka rope manobiro e ringruok kamano. Kamano jawinjo mara pod wameno temo yango ni kaendi ni to ginang'o gini go eki ma bende jago ni endi mano or gi roho maler obiro tim kaendi to bende pasta kata bende jadolo kata kaluonge ni wuod Asembo kamaendi Brother Okech temo leronwa kamaendi ni bende oganda moko oseweyo yo maber mane or gi mondo gibi gikelo godo weche mabeyo e piny kaendi to wira nikech koro to bende gineno ni gigo eki mag piny oseketogi rang'iny no mowinjore kendo maber maendi ochuno mondo bende gimi piny duong' moloyo kanyo endi wechego eki mag Nyasaye. En ang'o mamiyo seche moko oganda moko wacho ni inyalo wach samoro ni jomoko dak e roho to time magitimo to ng'iso ni time mag piny kae to inyalo yudo ka jomoko goyo mbaka e diere kacho ni jago ni to wuotha lakini wach ma Nyasaye to onge kuome. Ang'o miyo jopiny nyalo jaji kamano? Gimomiyo iwacho kamano en wan kod ropiedi ariyo. Inyalo wuotho e roho mochido ng'ato nyalo wuotho e roho to e roho maler kamano iwinjo. Koro mano wuotho ariyo mopogore. Koro nyiso ni sama ng'ato wuotho e roho to wuotho e roho maler nyiso ni ong'eyo kama notimore nade kama noaye. Nyiso ni pachi ok nyalo maki, paro ne ok nyalo maki kod piny moduogo ne ni kara piny ber moloyo kama noaye. Ing'e nitiere wich wil moro kama matut ahinya ni ji fwenyo ni ji koso ng'eyo ne giaga polo ne giaga i Nyasaye
iwinjo. Nyiso ni sama ne ng'ato ka ng'ato ne niga e Nyasaye, to nyiso ni ne gin ga i polo. Ne gin kar dak mar Nyasaye manyalo gik moko duto. Gin kaka rope. To ka wicho piny odioro piny kane to wicho wil kabisa ma ng'ato ok par. Gimokwongo neno, odonjo ne to gimokwongo neno, okwongo neno ang'owa. Gige mag piny. Mamiyo oweyo yo. Mingo ka richo chako donjo kuome. Winjo. Gombo donjo kuome mana kaka dongo nokwongo donjo ng'awa kuom ang'owa kuom Eve. Kuom Eve gadam. Kuom Eve. Eve mano kwongo donjo kuome nikech sama nokwongo sama ne thuolo chako wuoyo ndiko kone ni Eve noneno ka olemo ne ber kod chiemo. Olemo ne ber kod chiemo. Oneno gombo moketo e weche mag chiemo. Ni noneno ni ber kod chiemo. Ma en wuon no bedo kod gimiluongo ni gombo. Koro giso ne mane gima nokelo shida. Koro gine manochakore kod dhano. Ka wiwi ni en roho ma Nyasaye. To gin tije mage ma bende sama Nyasaye no oro dhano mondo obi otim ringruok. Ang'o ma ka ng'ato timo to kata din ng'ani samoro timo tijego eki mano oro wuon gi wuoro mare mondo obi otim ringruok. Mana kaka ne nachako lero mokwongo ni dhano samobiro samokele to Nyasaye ne ni kod mipango mar mondo mi oket dhano oket roho ne mondo wuoth kod ringruok kaachiel. Mane en kod mipango mar miyo gi ngima mochwere kamano ka gin ji ariyo kamano. To sama ne gibiro to chuny marach odonjo. Luch oketho ang'owa chunje ka ochako lerona gi ber mar piny. Iwinjo. Momiyo dhano okoso gimiluongo ni loch. Loch ewi gige piny. Jachien no odhiyo oyelo nigi ber mar gige piny ma gineno kaka gigo beyo, kaka gigo nigi duong' moloyo. To Nyasaye noloso dhano, sama noloso dhano mane rone mane en bende Nyasaye no, ne nigi loch ewi gigi. Maonge gima ne duong' mane loyo ang'owa, dhano nowuon. Tinde gigi nongo ka duong' moloyo ang'owa, moloyo dhano. Nikech ang'owa jachien manobiro manotimore nade moelo tie weche gi duto te motang'o ne pinje mabeyo otang'o ne gik mabeyo. Ma endi chuna mondo taka penje penjo moro kaendi kata Yesu wuon kanodak e piny ka chieng' sono kae moteri wi got motang'o ne piny maber nikech ne en wuon Nyasaye mong'isa ni kinyalo lamo kata nyalo miyi pinje giki mondo obed magi. Wan to wan dhano notang'o gigi to wayiego to Yesu Nyasaye otang'o ne gigi eki to tamore. Bing'i ni Yesu be ne en roho kaka in. Ne en roho kaka in. To ok nobiro mana mondo otim dwache. Nobiro mondo otim dwach wuon-gi. Ma wiye ok owil godo. Wiye ok owil godo. Mano momiyo ka jachien otimo yore duto to ok oloye. Otemo mondo teme to ne ok oyudo thuolo mar loye. Nikech nong'eyo gima nokele. Kendo nong'eyo ni waka wuoro nikech wuoro en roho to en be en roho. Koro mag piny ne ok nyal yweye moa. Erokamano ahinya Nyasaye. Mana kaka imedo winjo no endi pod wagoyo mbaka kaendi kotenore gi weche gi eki mag ngima mar roho mar dhano ma bende wayudo ni nitiere tije moko mano orwa e ringruok mondo wabi watim. Kendo bende jomoko oseweyo mago eki giketo gombogi mang'eny e gigo eki mag piny niendi mineno kod wang' ma bende wase kwano ni chien kanye Nyasaye. Nitiere oganda moko ma samoro kata wapimnegi wachni to ok ginyal winjo. Ging'e ni dhano en dhano kosetho to osetho. Okia ni roho nitie modak e dhano. To okia ni dhano nitie dhano wuon ma dhodo dong' e piny ka. To nitiere moro madhi e polo. Kiyie ler negi jogo eki ma samoro pok obedo gi ng'eyo ni nitiere roho. Nikech roho nitie, anta asewinjo ni roho nitie. Nitiere ng'at moro kamoro mong'eyo ni dhano en ajwang' junia kamachacha, en kamacha, kotho to timo ng'awa, otho. Jakobo nini Ayubu wacho wach moro kaendi ni ringruok nolal nono kendo dhano nodogi e lowo. Ringruok nolal nono kendo dhano nodogi e lowo. Ringruok nolal nono nyiso ne ringruok no en achiel kuom dhano nodogi e lowo kamano.
Nikech kanye kama notimore nade? Kama noaye. Ne wawuoyo kuom wach jal moro manotimore nade? Manoa kuom Nyasaye. Miluongo ni Roho. Mamiyo ringruogni bedo mangima. Mane momiyo adwaro nasome Ecclesiastes ka mondo wawinjie mondo wawinjie gima owacho. Adwa somo adek 21 owacho kachako gi 20 owacho ni to gik moko duto nodhi kamoro achiel kendo mar buru nodogi e buru. Kendo buru nodogi e buru kendo. Ni mar buru nodogi e buru, to buru kendo be nodogi e buru. Nyiso ni lowo nodog kuom lowo. Kamano. To mag lowo be dok mana kuom lowo. Ringruogni en mar lowo. Nikech nochwe kod lowo. Nyaka dog mana ng'owa mar kuom lowo. Nikech kanya manotimore nade? Kanya manoaye. Koro en to mano gimochune ne nyaka timrene. Erokamano. Kapok watieko nikech aneno ka bende sa mayo wang'wa kaendi, agombo ni mondo bende wuok jogo eki pok oyango wach Nyasaye kendo bende pok ong'eyo Roho mar Nyasaye, ni gin ok ngimagi mar Roho, ne gigoye kit ngimagi mondo giyangi wechego eki mag Roho modak kuomgi. We asom 22 wacho niya, ni to dongu ng'eyo ni Roho mar dhano nodhi malo. Ni bende wang'eyo ni Roho mar dhano nodhi malo. Mano ka ringruok wuon lone osedok e ang'owa? Osedok e lowo. Kamano. Lamno ka watieko. Erokamano nikech nitiere jatelo. Wawinjo maber ni lowo nodog e lowo. Kendo Roho to nodhi mana kuom jal manochweye. Jehova maduong', erokamano nikech jawinjo mosewinjo. Wachno Jehova mondo odonj e paro ni mondo ong'e niya, dwach nyaka tim. Kendo olokre kendo wuothi e yoreni maler. Amiyi duong' mochweyo. Yesu maduong' ma jawar. Erokamano. Amen. Watudre kendo wigno ni manyien mondo oyagni mathoth moikoni koda bradho ke chechno ni eni mar injili kalo. Kamoro amora ma nitie Nyasache ng'wono omedo umoi kendo bende omiyi ngima kuom keto tipo ni endi mondo ine puonj makare.